Okay, kawatieko. Wachna mogik, okawinji kanyo maber, but wachna mogik. Mokwongo, adwa wacho ni gima notimre between Friday gi Tuesday, oken kaka watiyoga. Mano notimre to wakwa jopiny ng'uono, kaka wacho ni wabo work together, wabo neno wach compensation. Mar ariyo, akwa jopiny ni mondo wati together, mondo wa reduce, waduok non-revenue water paying to below 20%. To nyalo matimre ka kineno leakage, tafadhali report no. Kineno burst kamora mora mapipukre, tafadhali report no. Kineno ngama tiyo gi pi tokdwa chulo, tafadhali gonwa simu. To jopiny be wacho ni kambini en marwa. Ka en gi idea mora manyalo timo wabed maber, to tafadhali bi mondo imiwa idea no, wabo winji. Ka en gi maber to wabo implement. Kotiyo to wabo sherekea. Kotiyo to be wapuonjre from that idea. Koro jopiny wa continue to interact, Facebook, Twitter, hotline, and website, and any other forms of interaction ma wango. Erokamano. Erokamano ahinya Odongo kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Wacho ni en morwa pile ka pile. Ne wan ka kod Thomas Odongo nyakwara Ramogi jong jata tije. Mano ka kiwasko ka koro sani ka watieko en mor marwa ni wabedo kodi.